Ero kamano kuom keto Ramogi TV kwa dhia mbele gi weche manyien moko kuom jopuonj matiyo e gwenge mag North Eastern ma pacho ka ndie obago ng'anyo e apis mar riwruok mandiko jopuonj pacho ka TSC ka gikwayo mondo tergi e gwenge mamoko kaluwore gi rochruok mar arita kwe e gwenge mag Garissa, Wajir kod Mandera. Jopuonj go mag sikunde sekondar kod primary osebedo ka goyo kambi ka TSC kochakore wuok tich kendo gisingo ni gibiro bet kanyo nyaka winj ywakgi. Gikoni midhiero kaka nok mar arita kwe, pek mar ngima kaachiel kod yore mag wuoth osemiyo gikale chiedh nade mathoth saidi. Achiel kuomwa yando lalo ngimane kane waywak ni jotelo mag jopuonje man kono ne gitamre winjo ywakwa. Giwacho ni mano en yo mwamanyogo transfa kaka jopuonje mok gin jok monyuol kono. Wasetemo loso kodgi kata jo arita kwe makono onge ng'at mawuotho. Koro ne wabiro kae e log tich mar jok mandiko jopuonje mi mar mon ywakwa winji. I'm the one who among the victims who were attacked on 14th July 2023 at midnight as from 12 a.m. up to 3 a.m. in the morning. During that night, three weeks before the incidents, we were threatened by Al-Shabaab group terror. Then from there, we were to notify the police station in the same sub-county, whereby the police station advised us to go to sub-county teacher service commissioner. So I urge teacher service commission to transfer. That's the only victim. That's the only solution we have. Kwa sababu mwanadamu hawezi survive mara mbili, wana survive mara moja. Kama si hivyo, let them take any other measures, but we cannot go back to Northeastern. Kusema ukweli, Mandera mwalimu anapenda kufanya kazi, lakini tunahitaji kupewa conducive environment. Jambo la kwanza, uweze fanya kazi kama mtu anakuwinda nyuma. Hii haiwezekani. We did an oath kufanya kazi Kenya mzima, lakini uweze fanya kazi mahali kifo inakungoja. Hivyo ndio imefanyika Mandera. Hao watu wanatuachiri vizuri, lakini hawatupei space ya kazi. Kwa mbele ni koro jonyuol